Manyo bachego nyakwar Mgajwang' kaka yo mar luwo chik mar kaunti ma Nairobi mano mar duoko chien koko mawuok e kuonde budho. Moko kuom weg magawa koro wuok kod lony mar duoko koko ka jok mabudho duto e magawa imiyo rawinji mar it ma idendo kaka headphones. Wycliffe Ooko miyowa ler mar chal mar kar budhono. Iwacho ni lony manyien biro e kindene kaluwore gi dwaro manitie. Sekta mag beche kod kuonde budho bende koro onyono okang' mararieya e kelo lony. Ma en Claret, achiel kuom kuonde budho mayudore e kaunti ma Nairobi. Budho obagi, budho mokwe. Donjowa e magawani makowa kod buok mokalo. Dhano juso maonge ngolo. Omiyo wakawo kinde mar fwenyo gima dhi nyime. Meneja mar kar budhoni lero ni magawani ni kod ngolo moling' ma otisi kaka silent disco, gino makelo mit mar thum e it ng'ato ka ng'ato owuon ma ok winjre gi oko. We have the silent discos. So instead of playing the music, you can see they can still have the silent disco. They play while there is not no music. Odongo lero ni kaka yorno mar luwo chike mag kaunti ma achiel kuomgi en duoko chien koko e kuonde budho, ne gibiro kod paro mar geng'o koko mawuok e magawani, gino ma osemiyogi kwe gi jodak manitie e alworano. It makes our environment conducive. It also makes the neighbors around have their sleep. They don't have the problem with us because as much as we are doing the business, we also have to be concerned about the neighbors around. And a number of things that we are doing, including most of our the neighbors around, they even have the, they have the numbers of the director. They have my number. When any time that the music goes up, they usually call us and we correct it, and we've been having a very conducive atmosphere with them. Nyalo bedo ni en adier ni rawinjni kelo mor kaluwore kaka johera mag magawani nyiso mor e lenda wang'gi. Dhano yiengo wigi. Yudo jalo mosin e kar budhoni tek mokalo. Ng'ato ka ng'ato nyiso mor. Mana kaka jok mamoko, jabag ngolo kata DJ bende orwako rawinji mage, kendo odhi nyime gi kelo mor. Odongo lero ni rawinjigi ni kod nyalo mar mako thumbe adek e kinde achiel, omiyo jawinjo yiero ngolo mamore kendo mano mahoyo chunye. The silent disco is switched in such a way that you can at one point have like maybe three music at the same time. So you can only switch the one that you are interested in. Like we had the game that was going on. You could listen to the ball as well as listening to the music. Meneja no lero ni ohand kuonde budho ondiko jotije mathoth mokalo, omiyo chunogi mondo giluw chike ma oketi matayo magawa mar neno ni ok olor magawago, ka omedo ni gin kod chenro mabeyo mar duoko chien koko mana kaka chike dwaro. E seche ma koro weg kuonde budhogo duong'o dho chunygi ne lonyno mar rawinji mar it, penjo manitie en ni bende rawinjigo ber gi ngima mar jawinjo ahinya ni it. Wycliffe Ooko, Ramogi TV.